pod ok en kare e kinde ma kama. Sirkal mar Kenya Kwanza kido thuolo mondo mi lose kodgi mondo mi girangane kinde machielo nikech nyaka sano oganda jo-Kenya nigi tarik 20 nyaka tarik 20 dwe ni mar abich mondo mi gol pachgi ewi bill machalo kama. Gibede gi lokruok mar paro machalo nade to jod bura pachgi ochal nade nikech gin jogo madhi kalo gini kata ka wan alosa e studio kae okinyi otieno jod bura kama pod nigi teko madhi loko gino magi dhi bedo kai kale od bura kacha nwane ne higa etano mokalo mar Uhuru Kenyatta ne okal moko kuomgi. Sani pogruok nyalo bedo adieri. Erokamano. Ing'eni kaka od bura tiyo otiyo gi majority party. Majority party mantiere en side mar government gin gi policies magi manyaka gi neni ochopo kare. Koro miyo gibro keto gi kasto gitero gi e od bura kacha kasto ka gitiyo gi namba gi mantiere od bura gibro kalo gik makamago. Gima dobedo e mokwongo en kao pach japiny penje ni to wan gi paro makama into inene nade nikech japiny to ng'eyo ni mar Kaisari to nyako chiwo to gima be wapenjore ni mar Kaisari ni ichiwe to dhi adhiya kamano dong nitiere kama onego be noduogo romo ne japiny nikech kawa nyalo keto confidence kuom jok magolo osuru ni pesa ne ni kogolo osuru ni kong'ade e kiwango mora to bro bedo ni otiyo gima onego be ni uwinjore otiyo to ka odhi adhiya to kone dongruok king'iyo apaya kata yore ma ji mang'eny tiyo godo giricho chuth matiende ni okonyal kata transport commodities mage koa e puothe nyaka e chiro kamano osebedo ni tek nyiso ni kata profit madoyudi bende dhi ng'adi. Koro priority mar government madobedo namba 1 penj japiny pache kisepenje ng'ia nena rode ma owinjo godo lit misigo ma entiere godo kuongi ket piny kiseketo piny to embo bro wacho ni ayudo yot koro ambe we atim kora obro timo kora obro kelo embe obro keto pache ni Kenya e marwa te nyaka mi odongi and mondo mi odongi ng'ato ka ng'ato nyaka contribute kasti contribute kaluwore gi kaka nyalo ni obet. Ing'eni king'iyo finance bill masani o target jok moko mantie mbele wacho ni the wealthy people omigi 35% kwana tamalo 35 kani an siling 1,500 kata milion 6 higa sani ibro ng'ad 35 ibro yude less to gima samoro wawacho ni iweni ng'ama an 1,500 no en rich jogo ni hita king'iyo slip gi go gin committed gin gi jiba mang'eny mang'eyo gi koro ok ni gin gi yot gin gi pek koro kichaki medo mano gino nego ng'ia nena kik kale kapoko goye msasa kete jo piny gol pachgi kasto pachgi oti kik wabeda ni wawuoyo wagone diel bull to pachwa nyaka bedni winji nikech en constitutional requirement en a constitution ni public participation nyaka bedi mondo gimora mora kakalo to nyiso ni opuodhe gi jopiny eka odhi malo kasto jo od bura kik wabed ni wakala chike moko nikech wa support jatendwa nitiere kamoro machopo manyaka ipogrie paro gi jatendi nikech ng'ama no yieri momi tich en japiny nyaka ing'i maslahi mar japiny number 1 kore ka mar party biro bang'e to ka okaw to mar party obiro mokwongo eka mar japiny obedo bang'e to mano wa miss gino kabisa. Koro an pacha kadine omiya thuolo mar advising government makawuono ka pach jopiny ni kama gin gipek donje bede in their shoe ni gima giwinjo ketri nikech ing'eni gin samoro yuto gini malo ok ging'eyo gima ng'ama ni piny kodhi e supermarket to winjo samoro ng'eny gi okia kata ni mogo mar 2 kg packet en pesa di nikech ok gitim ok ging'ese supermarkets go in ng'at ma kawaida idhi to iyudo koyombi nikech kane in gi 500 tidwani ka ing'iew sabun ka ing'iew mafuta ka ing'iew mo to gi target mana 500 ni kende okorom. Koro mane gima adanyiso gini mondo mi chike magiloso gibed ni ging'iyo maslahi mar japiny mokwongo koro kata taxes